Adwa nariwra gi jadolo kabisa. Lem ilemo ne joma ngima. Kendo the message monego chiw ka ng'at mwageno kata ng'ato owewa, message ok chiw ne ringruok modong'. Ichiwo ne jok ma pod nyalo winjo wach. Koro mano kama jodolo onego dwele sana. Ondiki e, e buk mar Psalm, wach mondiki e Zaburi 27:10 ni chieng' ma wuora gi mama noweya kata nojwang'a to Nyasaye biro kawa. Kamano. Koro kama ne jaduong' Raila ogike gi piny, pod geno nitie. Mana ka Nyasaye ojwang'o piny, to ka Nyasaye ok ojwang'o piny, to ka Musa oweyo, to Nyasaye okelo Joshua. To kisomo Muma mos inwang'o ka Joshua koro dwa timo gik moko ma be kata king'iyo to chalo mana gima dwa lweso mag Musa. E, Nyasaye otiyo gi Musa kabisa, Musa obaro nam, Joshua ing'e nokalo gi Jordan. E, koro ka Nyasaye ok ojwang'owa ni walamo Nyasaye to wan awana gi hope. Nyasaye pod biro mana chungo ng'ato. Sama jaduong' Jaramogi Oginga Odinga Oginga otho ma wuon Raila, joluo noywak ni warumo. Ji ok nong'e ni Raila nyalo chako biro machak bed ng'ama so powerful than baba gi nikech king'iyo gik ma Raila otimo, Raila otiyo. E, kinyalo siem mag wuon gi to gi mage chalo gima onyalo dhi beyond baba gi. Koro pod wan mana gi hope ni Nyasaye pod kok ojwang'o jo Kenya pod obiro chungo ng'ato e, ma pod biro mana dhi gi piny Kenya nyime. Kamano. Thank you. Erokamano Brighton Van Pasia nini wachneno ka intiere Asembo Bay Boni.